Ja ohala kendo jasiasa Philip Aroko doweyo thuolo e buch nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were kendo koro biro bedo janeno mar sirikal e burano. Philip Aroko ne omaki kod obila kaka achiel kuom achije madongo mane itudo kod nek mar Ong'ondo Were kendo koro ne oweye thuolo bang' nonro mar obila mag okwach kich rango kendo e tielo machielo kendo kete thenge e nek ma kamano. Philip Aroko ma bende ong'ere kaka ja ohala kendo achiel kuom josiasa madwaro kom kar chung' od bura ma Kasipul yande osebedo ka kwedo tudruok mare e nek mar Ong'ondo Were. Gie sani achije adek ma itudo kod timo nek ma kamano pod odinnegi ka pod burano dhi nyime.